Kuna kitu inaelekea vibaya. To dong wan gi chwo kama mon gi maketo gi piny wuon ng'ane be kaka wadak ni be ber adier. Kuna wanaume hapo wake ndio wanawaweka chini. Jinsi tunavyohisi ni kweli. Ni odno dada e chair lady, en ok en chairman. Chairman ema keto ji piny. To ka nikech ose lose direction. Kwa kuwa amekosa mwelekeo. Eh, chair lady. Emomiyo chair lady wang' okaw partno. Ndiposa chair lady atachukua hiyo. Mine kata dhi sikul puonjo nyithindo e ot. Hata Wan kupeleka gi chwo watoto. mang'eny momiyo mon kodalo nyathi dhi skul to dhako struggle mondo dichwo kiare. Kuna wake wengi ndio wanapeleka watoto shule kwa kuwa waume zao hawajijui. Kata in ka in nyathini manodonjo secondary isenimo didi ibiro yudo dhako osedhi mang'eny moloyi. Hata mtoto wako alienda shule ya upili umetembelea mara ngapi? An nyathi moro notwere kuoma natere St Mary Siala. Koro ema penj dong joka dhi penji ni ere baba to kona an babwa pok nobiro e sikul ka ji okia in ema dhi siemi. Yes. Ka bet ayie ani an e wuon. Oh, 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 oh. Honestly, timore. Matieko bura. Timore. Chwo we roles gi monego gitim. Waume wameacha role zao To we awachi ni kokalo kuom nyithindo. kupitia watoto. Nyathi neno mana ng'amni kata igol pesa. Migol pesa, pesa tini migol. Hata utoe karo ya shule. To dakika mogik ka nyithindo osechako tich, Kama wanaanza kazi, to gibiro neno ni min gi mane tiyo matek in onge gima ne timo. wataona mamako alifanya kazi, yeye akapakwa na cha kufanya. Koka mine nigi wach moro achiel moko ni nyathina, ing'e ni in igolo alufu to en ogolo silingi piero abich to piero abich cha nigi weight moloyo alufu mari. Wewe unatoa elfu, yeye anatoa 50 na ila 50 yake iko na weight kushinda hiyo elfu yako. Nikech mare no sama odwa golo 50 no to make sure no ogol odwa golo golo e thunde kumondo nyathi one nyathina mana kana kana nikech kikuru mondo one. Hii ni ili babako asione. Mano mkora koro yawa. Mano imayi ji. To koyudo kifuwo kama omiyo corruption to donjo nikech ikia role ni. Kwa kuwa hujui role yako. Imayi nyithindo ya. Ibiro ywak kata ojelo sani gimomiyo wawach niya mondo ichop ma nyathini neni Ili mtoto wako akuone. ni mae baba wa mondo gima se kata matiyo to koni ma mar baba kaka nyathina maka nyoro sama ka nyebiro ku Doris to kona niya baba ai mata aoro ni mari mama wa ba aseoro ne mare koro kik openji mari koro kochopo kata penjo jaoda niya nyisa ne dada opak ruoth nopak Yesu be ineno message mar Doris ni aseneno akoni bas opogowa niya mano mari ambe mara osemiya mara. Aliniambia baba, nimekutumia pesa ya mama Gimomiyo ne nyathi nimekutumia. wang' chop kodi kiwango no Sababu mtoto afike kiwango hiyo. nikech ni imako lwete Kwa ulishika mtoto in mkono kata ka wake. nyari ne mapok inyiewne nyaka panti Hata- nikech min gi ok inyiewne ema ninyiewne nade ok emomiyo chwo ma oko kocho bodaboda mawa ne nyithindo Ndiposa bodaboda wanatunyang'anya watoto kwa kuwa ni bukuri ni nyathi ma nyaka we ni min gi Tu- awe gold gold mara naacha gold yangu. Gold. I. Nyocha aneno ka nyathina ne e sama nibi nyuom nyathina okel dhok abich galufu piero abich omera omera ichamo bonus maga mano gima chamo mit. Siku ambayo alileta mahari ya mtoto wangu, mmeleta ng'ombe 5 na shilingi 50,000. Ni kitu tamu sana. Okoni mano mar min gi tichako ikwano na piero ariyo ni jaduong' mano mar indi so ofukuni. Na hiyo 50 ya mamake ananipatia tu 20,000 yote Nikech ya mamake. nyathina nang'eyo nyaka sama dhi tedo kit swan manodhi godo. Nilia. Aina patia nienda nao kuoleka. Nikech nokodhi tedo ka ghafla en gima nochan. Hakuoleka ghafla kwa kuwa ilipangwa. Bed osiep nyithindi mondo onyisi. Ambia kuwa rafiki watoto wako akwambie. Be bedo gi muma kende ni miwuotho go to ok in osiep nyithindi. Usiwe na Biblia peke yako na wewe si rafiki ya watoto wako. Amen. Yesu yudo duong'. Opak Yesu Ruodhwa. Bwana asifiwe. Gima ni ok gir ura gi ywak othinyo kende to wagi. Hii si kitu ya upumbavu ya kulia tu na tunafikia pale. Kelo rieko sana. Uwinjo jolweny. Sikizeni. Ka nyithindo osewuok bayo oko kacha cha to koro miyo yanyo warruok. Kama watoto wanaenda wanaenyaenya huko nje, ukungu inatukana. Nikech chips ma ja boda boda nyiewo ne ma siling piero ariyo. Kwa kuwa chips ya boda boda shilingi 20. In nyaka nichak bedo kama pok ninyiso nyathini niya ni nyara aheri. Tangu kaanze kuwa na mtoto wako hujamwambia mtoto wangu nakupenda. Pok niwacho. Haujawahi sema. To ka wang' owinjo ni I love you oko kacha. Atakaposikia I love you Nitie pale, joma nena ni kara an ng'ama ber. kumbe kuna wanao nitazama mimi ni mrembo. Jolweny. Wanajeshi. An nok ayudo mor mar baba. Mimi sikupata furaha ya baba. Emomiyo ka koro wara to awinjo ka Nyasaye chako losa. Ninapookolewa Mungu anaanza kunitengeneza. To nadwaro mondo nyithindo ong'e mor mar baba. Nilitaka watoto wajue furaha ya baba. Mano adieri sana. Akia ni dak kaka nadak. An onge sama nanyalo dhigo ir Omuga wuora nikech oger 24/7. Hakuna harakati ningeenda kwa Mungu babangu, kwa alikuwa mkali kila siku na In kila iger saa. kamano nang'o? Wewe mkali jinsi gani? Ma kata ka nyathi dwa dhi tedo to ok nyal dhi iri ni mondo anyis baba wa niya ni baba awinjo ka ayudo osiepna moro kane aloso mipango mar keny. Onge. Odhi gi Ataanza kuoleka, hawezi kuja kwako akwambie nimepata rafiki yangu Odhi e chiro odhi kamano. amepatikana sokoni, ameenda To huko. nyathi no ng'ama owar. Mtoto wa mlokole. An anyalo wacho ni adier an gi simba ka anyalo gocho ni nyithinda mosekendo te otimo arus te. Amina. Niko na simu yangu Niye hapo, ka- watoto wanameoleka wote wamefanya harusi Ok kwa miriambo. sio uongo, Nikech gibedo osiepega. kwa kuwa amekuwa marafiki zangu. Kendo gimoro katimore to min gipenjo to busenyiso babau. Chochote kitendeka, mamake anauliza, je, umwambia babako? Hallelujah. Nikech an e role model ne family na. Mimi ndio mfano mzuri kwa familia yangu. Namba 2 kanisa mokwongo en ot. Ya pili, kanisa la kwanza ni ndoa, nyumba. Opak Yesu Ruodhwa. Amen. Ok anyal bedo bishop mar piny ngima to oda to ok ane bishop. Siwezi kuwa askofu ya dunia mzima na nyumba yangu mimi si askofu. Hallelujah. Erokamano wuora. Mama ok nyal bedo gi family ne piny malam ma owinjre ma gikwong giwuo ma ng'ato wer to ng'ato somo muma to walame ka ji odhi onindi. Yule ambaye hawezi kuwa pamoja na keti na familia yake, wasome Biblia na waombe ndio watu waende kulala. Emomiyo nyaka kanisni kuonde mantiere injili yalo tek. Ndiposa kanisa mahali tuko injili kuhubiri injili Nikech ni kanisa mokwongo wachako gi e ot. kwa kuwa kanisa kwanza ni nyumba. Walame e ot. Tunaomba kwa nyumba, Wawuoyo e ot ka. tunanena kwa nyumba hapa, Eka wadhi oko. ndipo tunaenda nje. Hallelujah. Yes. Nade Yesu. Dong kanisa mokwongo osefel. Kanisa ya kwamba ya kwanza imegonga mwamba. Dong kanisa nofel. Hiyo kanisa imegonga mwamba. Koro kama ka wan koro idhi e kanisa ichako wacho niya, we Mungu yu mwema, iwer. Iwer awera nikech en lony marwa wawero yu Mungu yu mwema, lakini Nyasaye mi iwuog e ot manyalo dhi onyisore e pap to onge. Hata utakapoenda kanisa uanze kuimba Mungu yu mwema, utaimba tu kwa kuwa umejua, lakini Mungu hakuna. Tho! Adamu anasema ole wangu, Choke ka choka, mfupa kama mfupa yangu, ringruok ka ringruok na. nyama kama nyama yangu. Ng'iyane kama ibedo no kata chiegi onge kata okaw sura ma pachi rwak kuome kama odong' e dalano. Idhi ne kaka nochal. Hata kama mke wako hayuko hapa, hebu leta sura yake uone jinsi amebaki, jinsi sura yake ilivyo, aone jinsi alivyo. In ka chiegi ok Masai matinde wuotho e miergi okawo okawo na wuoche. Onyiewo to ochulo piero abich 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 oonge wuoche. Kama mke wako si eti amechukua lipa mdogo mdogo ya viatu ya Masai odhi okonyo ya chuogi. Masai. Masai ndio amechagua, amesaidia wanaume. Akelo tuo kuche ma Masai nitie. Sijui kwetu ni kuna Masai. Masai go kuotho gi gi wuoch. Masai wanatembea na viatu. To kama mosekawo to ong'ado piero abich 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 nyaka chiemo otieki. Mama akishachukua To anakatakata. dichuo to orwakore ler kopisa. Na mwanaume amevaa ni msafi kama Emomiyo ofisi. kata kidhi wuotho ok idhi gi chiegi. Ndiposa ukienda safari uendi na mke wako. Sana yud duong'. Eh. Amen. Wuon rieko osebiro. Duong' odok ne Ruodhwa. Haleluya. Omiyo injili oduwore injili kethore ok dhi. Ndiposa injili imechafuka na haiendi. Yesu wuon lony. Osebiro. Chuwa ni de Nyasaye omiyowa direction mondo warie wang' yo moriere tir. Mungu ametupea direction kama wanaume tukue tufuate njia Kani laini. kendo ka sani pok oromo to dwani bi do tie jodongo mondo wapuonji kaka idak. Kama ulioa kama muda wako haijafika, kuja kwa wazee tukufundishe jinsi inafaa uishi, Mondo injili miyalo injili onenre. ili injili unayohubiri ililiwa ionekane. Obed ni wayud kata chuo moko apar mowar mane e od Nyasaye to ji one kaka gidak. Hata kama wanaume watano wameokolewa kwa nyumba wote Ondik e wanaitwa. kitabu mar Jeremia Imeandikwa katika kitabu cha Yeremia ang'wen 4 mowacho niya inayosema anagwedhgi nitawabariki ma ji none kaka gwedhogi watu wataona mondo jinsi ji openjgi ili watu waulize ni amenyisau kaka oyudo gwethene Mwambie jinsi ere kama ji kopoae wapi watu wanapo. Paulo to wacho niya Paulo anasema wan e barua ma piny somo sisi ndio barua watu wanasoma. Duong' odog ne Yesu ja Nazareth. One. Duong' odog ni Rabi. One. Nyithindwa malal gi ok lal kuom echgi lal nikech chuo owe direction monego okonygo nyithindgi Watoto wetu okaw wanaotupea. nyithindo te owego mama Watoto wote wameachiliwa mama. Amen. gimoro kabiro penju meru Chochote uliza mama yenu. Gimoro penjuru meru. Kila kitu uliza mama yenu. Koro nyithindo kono ke kare mama ni ema nigi teko. Watoto wanasema kwa mama ndiye ako na nguvu. Oh, Nyasaye. Ok wanyal wuotho e warruok ni to nyathino thagre kaka an athagora, an anindo e gunia. Hatuwezi tembea kwa wokovu na mtoto wangu ateseke jinsi nilivyoteseka kwa kuwa mimi nilala kwa gunia. Ema nadonjo e iye. Ndio nilikuwa naingia ndani To yake. ka koro osewara sani, Kama nimeokolewa sasa, to nyathino nyaka tim donji e kiwango mana aonge. sharti mtoto wangu aingie kwa kiwango ambacho sikuwepo. Wan gi jonyuol mokia kata kuma nyithinde ninde. Kuna wavulana ambao wajui mahali watoto wao wanalalia. Sana yud duong'. Nyathini rawo ninde ikia nonindo gi ng'a kuno. Mtoto wako analala kwingine, hujui analala na nani huko. Yawa pesa nade we nind kamugo ng'aka kocha tamba nindo koni. Pesa yangu siwezi hata ilale kwa mugongaka pale, na mimi nimelala huko. Mano pesa na nyathi pesa na. Mtoto ni pesa yangu, Mano bank mara. hiyo ni benki yangu. Mandiko wacho ni aserini mag aserini mabiro konyo e ndalo mag tiyo. Anasema ni msaada ambaye itasaidia wakati wa uzeeni, E ndalo ma ti. wakati Wan nimezeeka. gi jomoko ma koro chamo bonus kuom gima ne gipidho. Kuna wale wanakula bonus kwa kila walipanda, To gima ne ok ilosi ibiro chwale bonus na. kila ma hukutengeneza utaweka bonus aje? Hallelujah. Chuo. Wanaume, Wadoguru karwa mane Nyasaye oketonwa. turudi kwa upande wetu ambao Mungu alituweka, Mondo wating' familia ni wuotho kod kwe. ili tubebe familia yetu, tutembee kwa amani, Mondo warruok mowuoyo kuome no onene ni en warruok. ili wokovu tunana juu yake onekane ni wokovu. Wawe uloso ute jomoko to utewa to rach jolweny. Tusitengeneze nyumba zingine, nyu zetu zimebaki mbaya. Inyalo konyo nyathi ng'ato ma nyathi ng'ato oresre. Unaweza saidia mtoto fulani To in arehemeke, nyathini ok inyal bedo go piny. na wewe mtoto wako huwezi kaa nayo chini. Kinde moro ka wuoda ma koro sani japuonj aneno ka chuny moro dwa donjo kuome. Mtoto wangu mwalimu, naona raha fulani anaingilia, Nok achandora kode mondo adhaw kode. sikusumbuka naye nigombanishe Nakoni naye. Nyasaye miya pesa moro matin. Na Mungu nipe pesa kidogo. Takoni ka Nyasaye omiya pesa moro 1500. Mungu alipea 5,000 Takoni ya. kama sasa mwambia Nyathina kawuono adwa dhi Impala Kisumu. leo tunataka kwenda Impala Kisumu. Takoni kapok wadhi Impala kacha wadonjo Dunga kanyo wakwongo wachiem. Kabla tuende Impala tunaingia Donga tukule kwanza. Akoni nyathina dong idwa chamo idwa chamo rech koso idwa chamo ang'o? Nataka kula samaki ama nini? E seche go wawuotho kode ma ng'ama nyojiende kia mokuny mosebam. Alwete ema mako kama. Wakati huu tunatembea naye yule ambaye amekuwa tabia mbaya, mimi shika- Nadwa chamo rech. nataka kula samaki. Akoni kel rech a nyathina mwachiemo kodi. Leta samaki tunakula naye. Mount Denton ne mochako kelo kanyo wama pod warito rech cha chiek to wamadho gini mos wajuso. Del Monte ndio tumeleta Akoni pale nyathina ing'e ni nanyuoli nyathi maratego in ikawo kita. Ulikuwa mtoto hodari, ulimchukua tabia yangu. In aheri. Wewe nakupenda. Ng'e ni in ka koro waonge gi mama to in e wuoyi maduong' e dalano. Kama hatuko na mama, wewe ndio mtoto In mvulana. ma koro iketo nyithindu ka piny tiwuoyo Wewe ndio unaweka mtoto wako chini na unanena naye. Emomiyo abiro kodi ka mondo anyisi kaka kata ka onge tinyalo rito gik moko. Ndiposa nimekuja nawe nikwambia kama siku na nasaliza vitu. Dhok moko nyocha anyiewo nariembo kama kama kama. Kuna ng'ombe nilinunua ninaweka. Aomo go pache kuma abiro dhiye nikech ang'eyo kuma adwa tere. Na leta wazo yake, kuna mahali nitakupeleka. Nakoni in ema ka onge to gik moko to itimo. Nikamwambia kama siku unatenda kila Ibedo kitu. gi mama piny tiwuoyo godo. Unaketi na mama chini unanena naye. Tiwinjo nyathina. Nasikia mtoto wangu. Gima itimo cha rachna. Kila ambacho unatenda ni mbaya kwako. Jatich Nyasaye tikudo wiya. Mimi mtumishi wa Mungu Ochako achaka ywak. naanza tu kulia, naanza kulia. Baba wena. Baba unisamehe. Nitie gik moko ma e gero dhi garama. Kuna vitu vingine toka kwa ukali, chukua gharama. Opak Yesu Ruodhwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Dhi garama. Chukua gharama. To tok garama no. Baada ya hiyo gharama Duoko ni e iye. kuna jibu. Ne waa kuno ka nyathina nokoro duogo osiepna mondo kata timo gimoro baba watim nang'o baba watim nang'o achako ang'iye kendo kochako chopo dwe akoni Nyasaye chak itimna gimoro akoni koro wang'ni to wadhi ane gine kocha chano ni mondo wadhi kodi ateri ere mar Chemelil Muron gini ka idhi ne kaka irego niang' Nikapata pesa ingine, nataka nikupeleke Chemelil Muruno une jinsi inatengenezwa Akawe gi sukari. pikipiki ating'e ng'eya ka Nikamchukulia pikipiki. akoni ka sama dhi kamano to wadhi e supermarket Tunapoenda hivyo tuende supermarket. wakawe soda moro koro imadho ng'eya ka to wawuotho Chukue soda unakunywa tunatembea. nyathina in monego icham pesana Wewe inafaa ukule pesa yangu. kawuono konya yalo injili ni Leo ananisaidia kuhubiri injili. mane mapon ninde kanisa Saturday ka Saturday dhi ninde kanisa Kila Jumamosi anaenda kulala kwa kanisa. wawewe giwa ne Satan mondo ywa nikech fuwo Tusiache vitu zetu kwa shetani avurute kwa ajili ya upumbavu. Sana yud duong'. Dongo dong ne ruodhwa Tukufu kwa Bwana. opak Yesu Ruoth Haleluya. Jambe. emomiyo ndiko wacho niya Ndiposa agano lasema Ni wach Nyasaye ni kodonjo ne ng'ato. Ili neno la Mungu ikiingilia To mtu, kata ng'ama pache tin. hata yule akili duni Oloso. anatengeneza. To Daudi to wacho niya. Na Daudi anasema Ni ot. kwamba nyumba, Owete kobedo kamoro achiel. ndugu Ka chiemo kamoro achiel. kula pamoja Opime kod mo. imelinganishwa na mafuta. Nyithindigi go kowetegi gi jogi bedo go kamoro achiel. Watoto wako na ndugu zako unakaa nao pamoja. Aneno awachni mar ariyo kata tieki. Nataka nikwambie- Kadonje part machielo. Nikimaliza nikiingia kutoa ingine. Opak Yesu Ruodhwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Uwinjo chuo. Kezi wanaume, Oa e kido mag jonyuolwa mag kwerewa. tutoke kwa tabia ya wazazi Mane pamoja. mon chiemo e jikon gi nyithindgi to in tichiemo e duol kendi. Ambao wake wanakula kwa jikoni na watoto wao, na wewe unakula kwa nyumba peke yako. Kamano e gima pod idhigo mbele. Kama hiyo bado ndio unaendelea To mbele, ok ibi ng'eyo kit nyathini. hautajua tabia ya mtoto wako. Tedi ole san kamoro achiel ji okelo ewi mesa ka ng'ato ka ng'ato ng'weny to in ineno kaka ging'wenyo. Ma kata ka girem to rem ka in be itimo ang'o? Opak Yesu Ruoth. Amen. Mano emomiyo koro in janyuol wang'a koro aparo aneno ka kuone ni nyithinda giewa an awuondora ni aseyieng' to pok ayieng'. Chiemuru achiema nikech mago nyithinda. Ndio nitafika tu ama niseme mkuleni tu kwa kuwa ni watoto wangu. To kidwa chalo atudo ma koseket chiemo to kata kokoto nyathine to okia ni nyathine chiemo laro godo. Ibiro ywak mbele. Utakaa kambata ambaye hata ndio ndio ameota ajui mtoto wake amekula, anang'ang'ania, utalia mbele. Ing'e ni atudo kia en onge ruma kako kako akia ni koso mari chal nade. Gichalo. Eh? Inafanana. Atudo chalre. Opak Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Ni nyathino oage e tong'. Ndiye Kendo gi chiemo. ametoka nayo katika kiota chake, Agithuoni. wapea chakula, kila mmoja anang'ang'ania, Agithuoni. kila mmoja anang'ang'ania. Atieko kodu dichuo kagonu pej kawuono ka ikodos makiny ne un kendo niya aka lok paroni bed dichuo malong'o manyalo keto ode piny machiwo direction matir. Namalizana nanyi nikisema kuwa mwanaume anayenyooka ambaye anaweza ketisha nyumba yake chini na kumpea mwelekezo mzuri. Ot ma ji odake kod kwe odno ber dakie. Nyumba ambayo watu wanaishi kwa amani ni vizuri. Emomiyo Daudi wacho ni ber bang'o kuon. Eh? Wadhi konya okonyo yalo waje lweny opak Yesu. Ang'e ni asejogou to pod wang' wajogre Na ajoga. bado An tutakosa. wan adwa ni hera, an ok adwa ni hera. Sitaki An unipende. abiro mondo ajogi. Nimekuja ili usinipende Ber bang'o. Tibihera bang'e. na utanipenda baadaye. Ber bang'o kuon Matin e ot gi kwe. molo chamo boche imbe. Koro kwadar koko. Tuhamishe Nikech wan wakelo kendo kelele. wegi. Sisi tunaleta kelele sisi wenyewe. Homework mamiyou ka warade chokruok machielo ibiro nyisa ni iseng'eyo nungu mar jaodi ni en adi morwako. Na homework ma wenu joma chuo mano nyaka wenu awenu ka ung'e niya ing'e namba kijuku ma jaodi rwako namba wuoche de orwako namba wuoche mane we keto masaye ema mondo wuothni e dala odhiambo okinyi kokinyi to sesieko ae dar masaye e dalani dhi nyiew chiro kelo wuoche dhako orwaki pamna wawa chuo Tupigie makofi. Nyasaye ogwedhi. in min buta machiegni wa mosi Masai odhi e nying Yesu. Bishop osekawo anointing makanyo Nyasaye ogwedhi jaduong' ayie kodi Mungu akubariki mzee. opak Yesu Ruodhwa Amen. Mama ka churi ni ka to chieng' maduogo tikoni jaduong' wach mane wacho cha timore kata ok otimre Kama bwanako ako hapa, utaniambia nikirudi, ile neno uliosema inafanyika ama haifanyiki. Imbe mama ae duol matin gi We chuny matin pia tokea roho duni na sauti ndogo. Nyasaye okonygi gi ber. Opak Yesu Ruoth Amen. Haleluya Amen. Chandruok inyalo yudo dichuo maber adier to nikech dhako okiare Unaweza pata mwanaume mzuri na kwa kuwa mama hajijui. wan gi mine ma kata iket piny nidwa wuoyo go kama Kuna wamama ukiwaketisha chini kunena nao, kichako wuoyo kode ni ukianza kunena naye en osechwanyore yeye amekwazika. Kendo mine marach molo chwo. Wamama ndio wabaya sana kuliko wanaume. E sama gimoro tin osechwalore, gima abiro nyisi, Kila ambacho itakuonyesha kidwa neno kaka dhako chigi ogwande nyono piny, kitaka kuona jinsi anakanyaga chini, we gimoro timre ne. wacha kitu ifanyike kwake. Ma mit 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 oa e jikon to biro e ot maduong'. Tiende nyono piny, an ok abi nyalo. Mano tekna mok anyalo. Kwani mane an en an kenda. Mimi peke yako Ok abi timo. mimi sitafanya. Kik oume kata nie chiemo. Amina. Analialia hata ikiingia machozi inaingia kwa chakula. Dhako ema ka chunye tin e ot to rach malich. Mama akiwa na roho ndogo ni mbaya Kendo sana kineno kwa. ka dichuo bayo oko mang'eny to duogo gotieno, problem ni kuom dhako. Ukiona mwanaume anatembea sana, shida iko kwa mwanaume mwanamke. Nikech kata tedo thago malich. Hata kupika inasumbua sana. Nikech iyom yom, inindo nyaka sa adi? Wewe ni dhaibu, unalala mpaka saa ngapi? Kamano. Problem. To mon moko bende ema odaro chuogi nyiewni kata inyiewni gima ber. Ndalo adek, gino oserudo raracha ma king'iyo kama, ikono kata ka nyiew kendo. Wanawake wengine ndio umetoa roho ya wanaume kuwanunulia kitu, hata mnunulie kitu, baada ya siku tatu kitu imekuwa hiyo kitu imekuwa mbaya, unasema sitanunua tena. Eh? Kata sama ibiro kane, kaka ji lonyo lepie kaka ne iweyo. Jinsi ulivyofua nguo zako ndio uliacha huko nyuma Kabisa wewe mana korundore piny kanyo dichuo ema dhi choko bang'i. kabisa, umeacha pale, mwanaume ndiye atatoa nyumba yako. Yesu. Opagruok. Amen. Otandani tidhuro lewni ma mondo ng'ato kadwa nindo to ichalo diet mokwongo idhi dichuo dhir gi wiye koka oyud nafas kama oninde. Kitanda yako umeweka nguo nyingi, nika mwanaume anakaa kama dieti ndiye anazungusha pate mahali pa kulala. Sana yud duong'. Nipedho otandani ma sit achiel inyalo keto dwe pok oloki. Uwe unaweza weka si mwezi mmoja Ipot haija- mikiari. wewe ni mchafu sana. Kamano. Olok Yesu. Opak Yesu Ruodhwa. Amen. Ing'eni kata ibiro kata churi churi anda chiega no kata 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 gimolamo kiawa kiawa. Hata ukija hapa Kiawa mwanamke kiawa. anasema hata kila ambacho anaomba eh. To be ma koro ichando wako ka lele lele lo pap kandi to kidok e ot to ledhi ne midogo. Wewe ni kiherehere katika kiwanja na ukirudi unarudi tu na kiherehere yako. Osana yud duong'. Ikethonwa warruok. Unatuharibia wokovu. Yud duong'. Ing'eni wa joma chuo nochwewa mondo wadwaro gik maler. Sisi wanaume tuliumbwa tunataka kitu Wan safi. gi ego moro mar dwaro gik ma smart. Tuna maandalizi ya kutaka vitu smart. Nitie yo mwadwa ni resowago midembowa godo. Sisi tunataka tunabembelezwa nayo. Nikech idong' ineno simba madhako ka odhiri madichuo kaka ode olose odemborene. Unaona simba mwanamke akienda kwa simba mwingine jinsi anavyombembeleza. Amina. Nikech en king. Kwa kuwa yeye ni Wan mfalme. wan chuo wan king. Sisi ni wafalme. Mano gima ok inyal golo kuomwa. Hiyo huwezi toa kwetu. Mano kata dichuo madho kong'o gore piny kama to kinyne to kimul. Hata akikunywa pombe ananguka, huwezi gusa ufalme wake. Amina. Opak Yesu Ruodhwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nitie ego moro mochwewa godo. Kuna kile kiumbe ambacho tumeumbwa nayo. To mae ma mine gi golo dignity marwa nyono piny. Ni hao mama wanatoa hiyo ina wanakanyaga chini. Yesu. Molo ka en chi jatich Nyasaye to koro rachie moloyo. Kama ni mke wa mtumishi wa Mungu sasa ni mbaya sana. Nikech gin gidondore mokalo nikech ong'e ni chuore pasta, chuore bishop, chuore ng'ama nade, gima biro time onge. Ok obi goyo. Yeye anagombana sana, anajua mke wake ni mchungaji, askofu, cha kufanya kuna. Kata okoch ka nguro. Hata akiwa chafu kama nguruwe. En lwetwa Yesu nonego Sana yud wago. duong'. Kata ka nidhi e puodho to isea e puodho sa apar gachiel. Hata kama ulienda Saa shambani apar gariyo. unatoka shambani saa kumi na Kiduogo mokwongo donjo e baf. Ukiingia ya kwanza ingia Ka bafuni. dichuo biro to yudo ka in siman. Muone kuja upate To huko. koro ka tiendegi koko otimo lwala, koro ka kokigi be chal nade giywak gi nyuka. Ndio wakupate umekuwa chafu sana miguuni, ndio unataka kumpeleka na uji. Appetite appetite ni ilalo nyoro. Appetite ulipoteza jana na juzi. Yeah, we makati we loko. Eh. Timbari malo wa. Opak Yesu. Amina. Gini nyilose ji. Ni kitu watu Gino kweche wanatengeneza. wuotho kamano. Huwezi tembea hivyo. Mano kata koro in gi gi roho mago kanta kanta to kanta ni no ok onge ng'ama idho. Hata ukiwa na roho ni unanena kanta kanta, hiyo kanta yako mwenye atapanda hakuna, Kanta nolewo. Onge ng'ama idhe. hakuna mwenye ataipanda. Oidhe nade? Atapanda jinsi gani? Ok emomiyo ka dichuo moro dha owuok oko mani i to nyaka dhako moyengo gi nengo ma idichuo. Ndio posa mwanaume akitoka nje hivi, hata yule mshinda kwa bei anakunyang'anya mwanaume. Cham change kaka kifuo kabila. Kula change, kula balance ukiwa mpumbavu hivyo. Ibiro chama chama change. Utakula tu hiyo balance chenye imebaki, mabakio. In we Masai mousi ni wuoche e ot. Acha masaa ya kuhusia viatu. Nikech yo mikawo go wuoche otami. Je, ya kupokea viatu imekushinda? An nyaka nabi dalani, an pok ne nyiewna kata wuoche moro. Kwani an dong' antiegi, ni mago wuoyo. Tangu niingie hapo hujanunulia hata viatu, mimi pia ni mke wako. Eti hiyo anaongea. Amano yo mikawo go gimoro. Hiyo ni njia ya kuchukua Ti badi malo wani. dua mkono hivi. Obake sa dua. Bwana asifiwe. Ah, kaka iwuoyo ni ng'ino nowacho kendo seche kowacho ka ume ofi ko pi wang'e be chwer. Katiwa anasema akilialia, anatoa makamasi, anatoa machozi. Anta rach, anta dong' arach, amba ng'e narach, amba ng'e narach. Jobecho go to miya miya to kiawa, anta ne chiegi. Mimi pia ni mbaya, mi sura mbaya, au warembo wapetu, mi, lakini mi ni mke wako. Mano. Koro weche miwacho, isewacho weche 100 to duoko be pok oduoki, pod idhi mbele. Umenena maneno 100, hujapewa jawabu, naongea unaendelea. Yud duong' Yesu. Koro wadonyo adonya warruok kama. Tunachafua wokovu hivi, tunaona Kendo gima nyiso ni wach Nyasaye ni kuomwa onge. cha kuonyesha neno la Mungu iko juu yetu hakuna. Gol duol marach oko. Toa sauti mbaya kwako, Emomiyo kata nyaka sani pok onyuomi. hata sahii hujapelekewa Gini mahali. miwacho ni mondo onyuomi diere no ji okwe e odno one man. Harakati umesema upelekewa mahali watu waneni mwezi moja, Onge ng'ama wuoyo gi nyawadgi. hakuna naye nena na mwenzake. Kawacho ni okwe koka ji ochako duogo Hiyo gomba. neno ikipoesha ndio watu wanaanza To gi kuongea. warruok ni ka dhako bolna adier inyalo tieko higni 10. Na hii wokovu Gi ukinyenyekea, nyithindo 4. watoto wanne miaka 10, Sani moro be nie iyi kanyo. ingine pia iko ndani sahii, Min minu pok ochamo mwanduni. na mamaka hajakula mali yako. Yesu kecha. Kiwuok idhi dala to in minu ema chak miyi pesa miduogo go. Ukienda kwenu mamako ndiye anakupea pesa ya kurudi. Mama biro kanyo ndooda minwa to ing'eya ng'eya an ing'eya iikna maduogo go. Mama anakuja na unanijua, utanipea kurudi, fea ya An kurudi. ka an meru dakoni we biro nyathina. Kama ningekuwa mamako naweza kaambia usikuje mtoto wangu. Chieng' ne ber mari karang'o? Uwema wako itaonekana siku gani? Nikech kiti omiyo gik maricho emineno. Tabia yako inafanya vitu mabaya ndio unaona. Kata koro wajimo lerwa twende sote juu nyumba ya baba, e nyumba wapaka paka, lakini ka wang' idog chien tibiro koni gini to kadhi adier. Unasifu eti sisi tunaenda, hata wewe unaenda mbinguni, lakini ukirudi nyuma kidogo na ujidadisi utasema kwa hakika mimi siendi. Iwuoyo go gi chuori. Jinsi unavyonena na bwanako, Iwuoyo kode nang'o? unanena aje na To en yeye? sa mane monego wuoye? Na saa gani ya kuongea na yeye? En sa mane? Ni wakati gani? Ni an ing'e ni min ng'ane an gima rachna. An richo to akia boyo. Unajua mama fulani An kibaya an sijui. awacho ni awacho adier. Nitakwambia- An ka iya osewang' to gimobiro e wiya en ema koro anyalo wacho. An koro mana kia kata koro atho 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 atho. An adiera no ema thone. Mimi kila ambacho imekuja mimi nitaongea, hata kama ni kufa nitakufa tu. Hallelujah. Adiera no ema thone. Jadiera mar ting'na badi malo, in ithona adiera. Kupea ukweli, nilia mkono. To sama wacho ni adiera ni, en ema oriambo malich ma gima owacho no ok en gima ochomo yo. Akisema kweli yeye ndiye anasema uongo zaidi. To chandruok no wayudo nikech ka sama ochopo Kochopo kare to Adam Hawa emokwongo wuod Adam kokelone olemo chamo. Shida ya kwanza tulipata kwamba Hawa kudanganya Adamu na kumletea matunda kule. Koro kawuono nyaka miriambo ochung' kuom minegi kata dhako wa to miriambo to ok owe. Uongo imesimama kwa wanawake, hata akiokolewa hajaacha uongo. Kuonde moko to weto koro chuore to koro a wuon ng'ane ni ang'e kaka idak kode en nyaka iwuondi. Kwingine anaweza sema ukweli, lakini anasema baba fulani, najua jinsi ya kuishi na yeye, sharti umdanganye. Hey, nyaka iwuondi. Sana yud duong'. Awinjo kipuonjo adiera kod okinyi. Nilisikia ukweli ikifundishwa na asubuhi. Gima nyalo miyo gol dala en adiera. Cha kutoa boma ni ukweli, Gima nyalo miyo ot obed ot en adiera. cha kufanya nyumba ikuwe nyumba ni ukweli. To ka adiera olal, warruok onge. Ukweli ikipotea, wokovu hakuna. Opak Yesu Ruodhwa. Bwana asifiwe. Duong' odog ne Ruoth. Tukufu kwa Bwana. Minega mondo warruoge minene Mamama wenzangu, wamama wangu, ili wokovu ionekane, nyaka wanadogi e adiera mondo jone Nyasaye. sharti turudi kwa ukweli ili watu waone Mungu. Kendo sama iwuoyo gi jaot, onego ing'e ni iwuoyo gi ng'a. Wakati unanena na bwana wako, inafaa ujue kwamba unanena na Ne nani. ok Nyasaye okelonwa mondo walarre kodu ng'ama ng'at jatelo gi ng'ama ohingo ode ni gi ng'ama ok ohingo ode ni. Nyasaye oseketo constitution mare niya, dichwo e wich. In loch mane michako idwaro kendo mopogore gi mano. Mungu aliwaleta ili si eti tung'ang'ane kwamba nani ni kichwa. Mungu alileta sheria yake kwamba mwanaume ni ukichwa. Sasa wewe mamlaka gani unang'ang'ania? Kawuono mine gore nikech odwa ni ohingi dichwo en ma mondo kowuoyo to winje. Wamama wanapigana, nataka kwa kuwe na mamlaka, kinena asikike. Koso pok ineno mama kata kama ji wuoyo koni ng'ane, wuon ng'ane ling' wuoyo kama to dichwo ling' aling'a adier. Hujaona wengine akina watu wakiongea na baba fulani, wewe nyamaza na To kata amenyamaza. ka ok owacho ni to wang' mochomo mong'igo. Hata asipokuambia macho amekutazama nayo. Kani wuoyo to koni awegi kanyo. Kama ulikuwa unaongea unasema nimekomea hapo. Haleluya. Ing'e ni hapo imeumana kwa dhi e ot. Najua hapo imeumana, tukienda kwa nyumba. Jadi kudonjo adonja ma pod ochako ochako niya, ang'o mijawuoyo ka mofuwo kamacha? Kabla Mbona asekwiri wawuoyo abara mach? Mbona unanena kwa ujinga ujinga? Si nimekukataza kuongea mara hivyo. Bara mach. Koro ka dichuo ema osewacho ni wuoyo bara mach, kata ka nokia, ere yo monego iduoge go e yo? Kama mwanaume ndio unamwambia anaongea kiolela holela, hata kama aliteleza, njia gani ya kumrudisha nao kwa njia? Nikech ji ariyo to dak mondo okonyre. Kuko wawili wanaishi ili wasaidiane. Ang'o Nyasaye nomiyo dhako mondo obed nyiso ni kama dichuo nyapogo dhako bedo motegno. Kamano. Kwa kuweka huyo mahali mwanaume dhaifu, mwanamke anamfanya Nyasaye obiro kwe. mondo support gimano moyom yom mondo obed gima otegno. Mungu amekuja kumsupport udhaifu wake iwe nguvu. To waketho ladha mar wach Nyasaye kokalo kuom weche mawuok e lewwa. Tunaharibu ladha ya neno la Mungu kupitia neno inayotoka kinywani mwetu. Iger too much. We mkali sana kupita kiasi. Wach achiel inyalo dondi, inyalo lose, inyalo lose, idwa to dhi mbele chak duogi wuon ng'a mi. Koke mine gi rach wanyisi joma chuo mitik kwa ng'ono niya ni min ng'a kanyo ta akoso wena. Mito winjo ni wena. Ai, ai, ai. Wena. Hawa wamama nasikia umwambie Ang'iyo gi unisamehe. ng'uono mikwa pile, ang'iyo go. Nazoea usamehe wako, naomba kila siku, Donge nimezoea. kamano pile titimo gik mitimo. Si unaomba kila mara Koro ne unatenda. time mondo ikwa ng'uono. Ulifanya ili uombe msamaha. Yes, ai. Kik itim makosa ma omiyo dichuo wak ji kasa kasibun ma kata in ng'ama ne koso tisiko maniya gima natimo kanyo marach onge. Hiyo ndio maana wanaume wanajikaza kisabuni, hata ukifanya kosa unasema kile ambacho nilifanya kibaya hapo hakuna. Gini mine natimo rach, gima natimo no ber. Wewe ndio unaona nimefanya kibaya kila Nikech ing'e ang'eya kigo badi piny. Unajua ukiweka mkono chini. To en wach miparo apara ma ka chieng' moro ochak itimo makosa moro. Dong' mane omiyo ne itimo ma gi ma. Hiyo, hiyo ndio maana ulifanya hiki na kile. Jatelo nyicho wasewe wacha cha. Si ile jambo tulisaa. Nwawe nang'o? Tuliacha aje. Idwa ni odhi onyiewe chiwo. Ibiro kwan dong ne timo na gima kaka naweyoni. Nitie kitimo ma kama aweyoni. Utahesabu, si ulifanyia hii nikakusamehe, ukafanya kingine nikakusamehe. Awuoro. Bedu jadiera. Kwe mwaminifu. Molo harakati makoro wan e nyayo ni. To koro mon okethore te. Wanawake Agolo wameharibika. tiagie maonge nyayo. Hawa wamama ndio hawako katika silk, yani Ni kusali. miye pes chiemo. Mpe pesa ya Ka en chakula, pes ring'o kilo to nyaka wang' icham three quarter, quarter nyaka dhi kama chielo. kota itaenda kwingine, three quarter ndio utakula pesa ya nyama Chieng' kilo moja. mochame be ok ibi ng'eyo. Siku ambayo atapata hiyo pesa ya chama utajua. To kosechamo gowi ma koro gowi no be deye tibiro ng'eyo kipeyi. Siku ya loan ambayo anadaiwa ni utajua. Aneno mama ma nyocha chunya noluoro konindo e niang' nikech pes loan to mam gotambe e wiye te. Niliona mama niliyomheshimu sana akilala ndani ya miwa kwa kuwa anadaiwa pesa ya loan na kitambaa kichwani Mar Kenya Women. ya Kenya Women, pesa ya Kenya Women ya Kenya Ratego. Eh. Eh. Oninde niang'. Ei magina piny mwalo. Chini kule Magina Ji oweyo gima onego gitim mondo wach Nyasaye moriere tir to ji odonjo e gik mok onego gidonjie. watu wameacha cha kufanya ile la Mungu inyooke na wameingia jambo lingine. Mine waweuru ketho warruok. Wamama tu, tuache kuharibu Gini wokovu. notelo kelo gini notero nengo. Hii kitu ilipeleka ilichukua gharama. Erokamano Yesu Kristo. Warruok ok obiro gi yo mayot. Wokovu haijakuja kwa njia rahisi. Kendo Paulo wacho niya, be ok onego wariwre gi jomoyie. Haistahili tuunganishe na wasioamini. Nikech kuondego wayudie angera mamiyo wabedo mabor gi Nyasaye. Huko tunapata utani ambayo inafanya tunakuwa mbali na Mungu. Opak Yesu Ruodhwa. Haleluya. Opak Yesu Ruodhwa. Emomiyo kawuono mine wa wapoth wachalo kidi mane i nam, mane i aora. Ndiposa leo wamama wanakuwa telezi kama jiwe ndani Kata ya ogocho e piny kuno ma Yesu war chunya, Yesu war chunya, Yesu war Yesu koro. Yesu war chunya. Koro. To ok iwinj ka Yesu nodonjo. Usikii Yesu ana- Gimotamo Yesu ni ing'eyo. cha kuzuia Yesu unajua. Gimotamo Yesu. Emomiyo inyalo luongo Yesu ni piero abich to ok inene. Ndiposa utaita Yesu mara 50 na Ma kawuono uione. in kiti chokruok ma kanyamkago niluongo Yesu war chunya jaricho. Kidhi e seme kobinda, Yesu war chunya jaricho. Eto remb Yesu to ng'eny ng'eny manade. Unaita wokovu Kanyamkago, seme hiyo damu ya Yesu inakuwa nyingi kiasi gani? Kosewarwa to onego wae chamo gik matindo, wadonje chamo choke. Kama tumeshaokolewa tutoke, Wabiro siko e klas achiel nyaka karang'o? utabaki darasa la moja hadi lini? Kawuono itiyo tilowa, to wach mane ichako lamo higni apar, piero ariyo, ema pod ilame nyaka kawuono. Leo kuna umi na neno uliombea miaka 20 bado unaombea hadi leo, Nikech gik moko yaki ng'eny. kwa kuwa kilicho chafu ndani yako ni wewe. Daudi to wacho e ngeche 20, matindo 20, ang'wen matindo 23. Daudi anasema katika Methali 4:23, Ni wechegi kan e chunyi. haya maneno yafanye Rit ndani yako, chunyi kaka mwanduni migene moloyo. ulinde roho yako kama mali yako. Chunywa ok warito. Roho yetu hatujalinda, Chunywa otopo ting'o gik magalagala. imezeeka imebeba vitu Onge maovu gik mabeyo modak e na chunywa. vitu mazuri nayoishi nayo roho. Emomiyo tuoche go otieno godiochieng'. Ndiposa maradhi inatupiga kila Wach Nyasaye mangima kodak. neno la Mungu yaikiishi Ineno kuom gik motimo. inaonekana kwa yale Yesu anatenda. wabiro yalo gadiera. Yesu utahubiri kwa Mondo kweli mon maluwo bang' Yesu Kristo. ili wamake wafuate Oluw Yesu, bang' Yesu kori ni giluwo bang' Yesu. wafuate wakijua wanafuata nyuma ya Yesu. Emomiyo Muma wacho niya, Ndiposa agano nasema ni mon machal kamago. wamama kama hao Opim gi ochalo kod maro, opim gi kod wamelinganishwa na Sara, opim gi kod Sara. wamelinganishwa na Sara. Nine giluongo chwogi ni ruodha. Walikuwa naita bwanao mfalme, Ere kama ruoth olale. bali mfalme Ka umepewa. ruoth miyanyo migwe. Kama unautusi na kumpiga Oh, Rabi. Japuonj makare. Ere warruogno. Wokovu iko wapi sasa? Odhiambo ber. Jioni njema E dala Nyasigoti ka. kwa boma ya Bito ya Sigoti, Wabiro doyo gik matindo tindo. tutapalia vitu ndogo ndogo Kata cham mondo kik onyag maber. inayokataza mmea isimee vizuri. Emomiyo kata ibiro e chokruoge kaka higa to kiti ok lokre. Hata ukuja mkutano tabia yako haibadiliki. Idak nade odi gi chuori? Unaishiaje na bwanako? In mlel ng'uti ni osika sika. Wewe unakuwa mkali kila mara. Yesu sana yule. Omera di nyalo bedo gi bolruok kaka in e chokruok kama nyaka odi. To be koro silent. Amina. Kaka koro ibolori indisori kama. Jinsi Di indisori unanyenyekea nyaka e odi. kama ungekuwa hivi mpaka In kwa nyaka nyumba yako. nyithindi ong'eyi mochak nying ma imbe ikia. Gin ma ging'eyo. Watoto wako wanakutaja jina. Kibiro to nitie nyima giwacho ni ma giwinjo ka giwuotho iwene gi nyiero. Ni to mano to tiweni kare mamagi. Sibuor mar dhood Juda biro. Sibuor mar. Kare mamagi. Kumbe ni mama yao. Nano simba ka Yuda. Masa moko to mama dong koro kia lemo yawa. Mama ndio umetoka kuomba sasa hivi. Kata dis miyudo gi e dhoth kende nosemiyi iselal ichako yenyo. Hata sahani umepata kwa mlango umepotea tayari umeanza kutukana. Fendi ochaki nying. Chieng' moro kadhi limo mama moro e ode momiyo akoni jotich Nyasaye injili mane wuone oyalo chon ne ber nandi lakini nitie kama gihinyowago. Siku moja nilienda kutembelea mama fulani kwa nyumba yake, ndiposa nasema injili ambayo babu zetu walituhubiria ni mzuri, lakini kuna sehemu zingine imetu Wach malime ma kabisa ka pasa ni ok olimi e ot to koro weche tek kuomi ne wasiko mana ni haleluya Bwana asifiwe Nyasaye ok waluoro wanenore ni maendi injili monego be orum arum e piny luowa ka mondo mi dhako kata ng'ato kadwaro Nyasaye to pasa nigi ot kama olime tidhi nene kanyo kama ene gi jaode tilamoni tidok kumidoke. Hii jambo la kuzunguka kila nyumba inafaa. Kama uko na jambo unaenda mahali mtumishi wa Mungu anaishi na mke wake, unaenda unaombewa, unarudi. Adhi nene kawaida kaka onego joyalo walimo ji. Nimeenda kumtembelea kawaida jinsi Kadonjo alivyo. ni tayudo ka kibari kibeti ne kaka koro mar nyarani. Nilipoingia napata kibeti yake kama Oseting'o bag amebeba bag, odwa dhi e chiro. nataka kwenda To sokoni. konena to go bire. Mtazama, napiga kikopo. E jaduong' ibiro. Mzee umekuja, Oyawo dhoot oduok ot. Walamne. Awating'o badwa malo walemo. naomba. Kwatieko lemo. Baada Mama ne owewa ka ne wan gi jatich Nyasaye miluongo ni Wuod Oyuga. tulikuwa na mtumishi Mungu mwana wa yoga, Odhi chako shughulika. anaenda kushughulika, Odok e jikon. kaenda jikoni Aya piyo piyo nono. kwa kighafla, Wawinjo ka guok ringe tok ot ilawo gweno. anakimbiza kuku. Koni okey Nyasaye wan wawacho ni Nyasaye owuoyo gi dhako nikech wan be sama ne wawuok ka wadhi kaka be joyalo ong'eyo kaka weche samoro iseluri mang'eny ikoni Nyasaye kama adhiye ni wuo gi mama na abiro. Mungu nena na huyu, nena na huyu, nakuja na naenda Jalo samoro umana kodwa bokore Nyasaye adhi kata Nyasaye wuo gi babano. na imaumana anasema nena na huyo mama, San mosetimore na kenda Joseph. imefanyika kwangu peke yangu, Otimore. Dongo timore. imefanyika. Koro ka wadonjo kuno ma emotimore kamoro olosonwa chiemo. Anatengeneza chakula, To ka chiemo dwa bedo abeda e wi mesa mokelnwa e mesa ni. kama chakula inakuwa kwa meza. To chuore kare ne dhi kwath gi dhok. Kumbe bwanake alienda kuchunga ng'ombe, Dhok oketo lak mane kare oseneno kwa donjo. ameona tumeingia, Koro lak matie dala kama. ana anachunga karibu na boma, Olak matie dala kama. chunga karibu na boma. Kare nosenyiso jaode niya. Alisema wewe bwana mke wake, Niya a min ng'ane kapok idhi losna chiemo achiem korka kawo dhok adhi godo. To mama nowacho ni sa chiro yombe oriti nyathi ma osemiyo nyathine ma mpanglio biro loso ne chiemo timore nade ochamo. To un kudonjo. kumbe alishaambia mke wake amtengenezee chakula, akamwambia mimi saa ya soko imekuwa, mtoto wangu atatengeneza chakula. Motamo dichuo Akakataza mume wake, laka laka tie dala kama chiegni. hebu kachunga karibu. To dichuo cha bende ayie ka dichuo mong'e pimo sa ma gweno chieke. Yule mwanaume alijua saa ya kuku kuiva, To kipango apanga mipango mesa mokelo gik moko ni kuweka vitu kwa meza hivi. Odonjo. embo biro. Yeye pia miko Omosowa gi mor. ametusalimia kwa furaha. Eh Nyasaye, Nyasaye ogwedhna. Mungu awabariki. Amor kodu e Nafurahia limowa. kwa kutembelea, Wabedo mos kama. nikaa chini hivi. Ah, to wambe kwasegine kama takoni awinjo karomo tama ni akwong ilogne dichuono. Mna Ani mwanaume aloga koni aloge mane ruodhi kuong ilogne. nawisha kwanza yeye ufalme wako. Kamano. Ato ka dichuono ologo to ologo to to jaduong' omiya chiemo. Mzee umefanya nimekula. Hey. Wan ng'in gino osechako paro omiyo chiemo. Dada ni nawachone ni mondo olosne chiemo mondo achiem to adhi kwath otamore ni saa ng'eny ma ok onyal dhi. Omiyo achamo gweno koro. Koro an ng'in wach nosegoya ma nyaka appetite mar chiemo oselalna. Talanta chakula ilipotelea. Hey. Koro mama ni nikech bana ni mama ni dichuo ni nobedo gi kaka komwa joma chuo kidhi e odi dong wan gi chuo keto gi kom gi mabut chiegni gi dho koma kom idonje me anindo kanyo. Donge? Koso odi mari ok iketo. Kamano. Dak wuo koda chuo dong. Kamano mpangilio. Dong kom moro keto kae madhi korka chien kono. Koro kama mano kalo dhi ka chien kono aneno kod yugo kendo. Ay, ay, ay. Dada ni mkora. Omiyo Koro ta awinjo ka break ka kon mama winja ne statement ma ndugu ni timo. wache. Sikia hii, Wago break wawe chiemo mondo. tuache chakula kidogo. Ni jaduong' to kuchi akoni no wawe chiemo mondo iwinjo gima jaduong' ni wacho wacho na. Kile mzee amesema, anasemaje? Ni tamri loso chiemo. Ulikataa kutengeneza Koro chakula, ilosonwa chiemo. umetutengenezea Koro chakula, jaduong' cham chiembi. Ono biro chamo chiemo achiel mane mari. Ili Nyasaye kwe- dwa ni cham gwene niaba wa kaka Sasa sawa. kukula chakula. In chiem. We kula. Amina. Mama gima nwadwa wacho ni be koro waweyo Nyasaye ogwedhi. Kile tunataka kuambia, Kihero luwo bang' Yesu luw bang' Yesu. Kihero lal ilal. tunataka kupata nyuma Yesu Mana mokorore kamano. hivyo kali hivyo. Kendo wakalo dhoth no Yesu wacho jaricho. Yesu wan wadhi adhiya. Anasema Yesu ni ni dhambi, sisi tunaenda tu. Ma ichuore. To mae emomiyo nafwenyo ni gimomiyo seche moko mon moko chuo gineno ni wachodo nikech in omi luor saidi to en chuore cha to we mail mabor. Sababu ya pengine wanaume wengine wanafikiria tunatongoza wake zao kwa kuwa wewe umeheshimika zaidi na bwanake ameacha umbali. In kitoko ni to go sende ka ba to chuore cha to mana sende moko mane nie laro mag guok osenang'ore. E law sendego mondo mi mtoknego wuonu chiemo. Wewe ukipakiliwa wanatoa sahani kwa kabati, lakini bwanake zile sahani Ere ambayo ng'ama imetoka. onego imi first priority e ngimani? Nani wa kumpea first priority kwa maisha yako? Eh, Nyasaye. Aneno yura moro dala ku ka chuore osetho to chwako chae to dhi limo go jakwath kuma kwaye. Niliona shemeji yangu fulani baada ya kuzika bwanake akisatengeneza chai anaenda kutembelea nao mchungaji mahali Kone anachunga. wuor mok cham chiembe. Alikuwa mchoyo chakula yake akuli. Koro dhi manyo dichuo gi chiemo. Eh. Ok amoyo kata kawuono mine mare mubed kare na miriambo ka yuri moro miyi siling piero abich eh yura ni tatimo nende wada en karado go ong'e kara churi to miyi alufu to kigo kata erokamano to en to siling piero abich ikaso go wi ji jura ni aeto naywage nyasachiel eto kata chieng' koro pod naywage kik uchunga Siling piero abich. Kwari amo bibedi koni. Nyasaye ogwedhi baba Ibed buta kae. opak Yesu Ruoth in gimomiyi nyaka ipiemri tin gimomiyi nyaka ipiemri tin to mar yuri ma siling piero abich cha tipako ka ng'ama wath madwa yii jowadgi Hallelujah. Nyasaye. wachomo kanye mangera mane nyaka onge warruok ni oduogo simi yaye uto nochamu karang'o nochamu kosetho angera ne nitie warruok ni gimirimo war adier Onge. Onge. Oyom. amina ka konyoru ne nitiere to ma kawuono osieko ma en ong'eny ang'enya ma en en simeji Omejo. josiasa nie pap simeji ka yuocha tinde uma ni balo tibe romo war ti to chono mo tije to cho amna cho to mago yuochi te en en ayuro ma in koluong yuro to bujuki okethore simeji to mano wiyi tu yesu be kwapako kono to wiyi tu to ka yuro cha to be eh to ranga eh, to ng'ongruok ni to manade Yesu yudo duong'. ka ionge gi simamo warruogni ok bi konyi Amen. Oh yes. ok bi konyi ibiro luwo bang' ji gasara ndalo duto